Has not seen trouble. We can give him some one or two lessons when it comes to agitation. So let him keep his peace and let Kenyans stay united. Jatend jotij piny owacho Geoffrey Ruku osiemo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo owere kod puso weche manyalo kelo pogruok kendo rocho kwe pacho ka. Kowuoyo e gwenge ma Kiambimbi e kaunti ma Kirinyaga, Ruku nokone Gachagua ni mondo owe nyayo tulo kowacho ni weche ma Gachagua wachogo eko miyo jo Kenya bedo maonge gi yie gi duol mochung' ne yiero pacho ka kendo ni ginyalo kelo koko e kinde yiero. Ukienda hapa South Sudan, uende Somalia, uende Rwanda, uende Burundi na nchi zile zingine katika Afrika ambazo zimepigana, hata kama zimepigana 10, 20 years ago, hizo nchi zinakaa vibaya. Kwa hivyo kiongozi ambaye anasimama anasema ati 2027 sijui ukienda namna gani utakuwa na vita. Huyo ni kiongozi anapaswa tumwombee, aguswe na Roho Mtakatifu, fikra zake zikuwe sawasawa, aache kuchochea wananchi, aache kuwa na chuki katika roho yake, aache kuona nchi yetu ya Kenya ati inaweza kuwa nchi sawasawa wakati kuna vita. Na jameni, sisi watu ya eneo hili, eneo ya Kirinyaga, eneo ya Embu, sisi ni watu moja. Jodak e kaunti ma Mombasa koro oseyo tend kaunti no kuom rem keto chenro makare mag kedo gi masiche mag pi oula to chutho e kindeni ma koth mapek medo kelo midhiero Mombasa. Magi timore seche ma thoth apeini ok luwre mayot nikech pi oula ka ute mathoth bende sani dhano darie kaluwore gi pi mamedo donjo e igi. Jojaoko nigi ler mathoth. Koth mapek machwe Mombasa ne okelo midhiero ne jowuoth kaachiel kod weg gache mane tiyo gi apaya ma Links Road kaachiel kod mano ma Beach Road mantiere ei Nyali. Kae, pi oula ne omuomo modonjo nyaka e moko kuom ute kaluwore gi gino ma gikoni en onge mag odundu mag tero pi taka kaachiel kod gedo aoyaye mag udi. Links Road pande hii wenye nyumba wamehama na wapangaji wamehama, maji imeingia mpaka huko ndani. Kitu nauliza, hakuna drainage, na si mara ya kwanza. Tunalalamika sana kuhusu hii maji, tunashindwa hata kufanya biashara hapa jamani. Pili, tuna watoto wetu wanashindwa kwenda shule, wakitoka shule hatuwezi ku afford pikipiki, pia ni riski, na wenyewe pia wakitembea na miguu wanaweza kuzama hapa kama ni watoto wadogo, imagine. Drainage, maji imejaa kila mahali saa hizi, vitu haviwezi move. For the last one month, nadhani umeona kazi za watu zimestop. Unaona mama hapa wanapiga kelele. Na issue hapa si kulalamika ndio ifanywe. Issue hapa ni tuweke plans ambazo zitaweza saidia mwananchi. Thoth jobodaboda kaachiel kod weg gache ywak kaluwore gi apeyni maricho gino ma bende gikoni rocho ohala e alworago. Tunaopitia katika haya majanga na serikali haiwezi pitia kuangalia mambo kama haya. Wamekaa kwa maofisi kule na sisi tuko hapa hivi tunang'ang'ana na maisha huko. Na tumewapigia kura ili mambo kama haya waweze kutusaidia, mambo kama haya pia waweze kushughulikia. Na nimekuja kuchukua mteja hapa Nyali, nimeona shida sana hii barabara. Nimefika mimi mwenyewe maji ni kama nataka kunipeleka hii barabara. Naomba sana serikali yetu tuangalie hii barabara hii hapa Nyali. Hapa kuna kumefurika maji. Watoto wanashindwa kwenda skuli, pikipiki kupita ni shida, magari yenyewe pia kupita ni shida, kuna vidingi vikoko chini. Ma bende gikone chal ni timore kaluwore gi gedo aoyaye mag udi e alworano kendo dino yore mag pi. The national government na county government, we must have what called coordination for flow of water. Secondly, this emergency revenue. Sahi county government, they budget for emergency revenue. It's now almost 14 days, the rain is raining. We are calling upon the county government of Mombasa to wake up immediately, because we are not going to allow our citizens to continue sinking in this particular drainage system. Sasa sisi kama wamama tunalalamika, hatuna msaada wote tunapata, na biashara zimekaa chini, hakuna mtu anaweza kuja uweke karai lako ama ufanye nini mtu aje anunue kitu. Unaona, sasa sisi tunaomba serikali itusaidie, na hao wabunge wamelala waamke waje watusaidie. Magi timore sechegi ma koth mapek pod dhi nyime kod chwe Mombasa. Huwezi kujenga without approval. That is a failure for county government. The governor has failed. Pia tunaomba national government, CS, ambaye ni rafiki yangu. Watu wanaumia Mombasa. Kwa nini yeye amekaa quiet? Maji yakizidi kukaa kutatoka magonjwa jamani. Mwataka sisi tufanye vipi? Hebu tuambieni. Serikali sisi tuwategemea nyinyi na nyinyi ndio mnatubwaga. Hizi economy ya Mombasa yote imestop na hakuna kitu ina move. So tuangalie vitu ambazo zitaweza kuweka plan ya years to years. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar Raymond Omolo Foundation medo chiwo sir ne mond liete kokalo e neno ni gidago ngima makare ahinya to kokalo e gero negi udi. Kane owuoyo Ranene, kaunti ma Migori, e kinde mane gigero ot ne chi liel moro, jata chenro mar riwruogno Vitalis Ogendo olero ni chenrono osidhi mar bero ngima mond liete. Ka giyango pek ma gisebedo ka gikale, mond lietego koni bang' tho ma chuogi anyuola osebedo ka lokore kodgi kendo mayogi lope, gino moseweyo thothgi ka onge kuonde dak. Kopogore kod gedo ne mond liete, riwruogno bende geto mar chulo ne nyithindo omenda mag somo to kod ting'o malo mine e yore mag ohala. Today we are witnessing what the servant of the Lord has done, and it is a great blessing. If you can look to the face of the woman and the children, you'll find great joy because of this. We've, first of all, we've empowered so many widows because we've met a large number of widow groups. It's because we've gone to nearly all the wards within Luo Nyanza. We've gone nearly all the constituencies right now, all the counties, that one we are sure of. And we've impacted lives of so many widows. Tunajua nabaki na mashemeji yetu, lakini saa ile bwana yako nawachia wewe na shamba nanyang'anyiwa hiyo shamba. Sasa unapiga tu mali na kusaidia nayo watoto. Sasa hakuna kitu naweza kusaidia vizuri, lakini hii group nimefanya ndio nasaidia sisi, kwa maana kama nimefanya nimechanga kitu kidogo, naweza kusaidia mwingine, hata sabuni, hata kila kitu. Kama yeye iko na watoto wagonjwa, naweza kusaidia nayo. E weche mag tuke ni tim mar jolweny mar KDF volleyball ma jo